Nairobi kar ka mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore mawuok ka dho wath nam chumbi. Naneno kacha Amason Kingi speaker mano mar Senate kaachiel koda ka gavana machon ma Mombasa kama ne gintiere kacha odiochieng'no manyoro. Gik mage manyalo bedo ni ponono ichano kata ipango kotenore kod gigi duto. Nyalo bedo ni nitiere lwedo moro mabathe nikech waneno ka Kingi nitie Kenya Kwanza en e sirkal Kendo gin ema oso lwete mano kirango ka dho wath nam chumbi kanyo kama intiere okinyi ma kawuono. God Kenya ka bende nyalo bedo ni nitiere lwet Kenya Kwanza moro madonjo ma po nono dwaro kelo paro mopogore opogore to pogruok e paro ni bende wanyalo konyo bedo pogruok e duond bura kata riwruog siasa mar Azimio. Cleophas, ing'eyo ni jo Mombasa, jo coast, the entire coast region osebedo ga ka gocho almost 100% ne jo Azimio kata kweth motenore gi Ogaye Raila Amolo Odinga. To siasa macha nokalo mar 2022 ni jo Kenya Kwanza nochapo jo Azimio ahinya ka dho wadh nam chumbi koni. Ma ne chiegni gidwa barore mana e diere. Jo nus nodhi ne Azimio, nus nodhi ne Kenya Kwanza. To ing'eyo ni president masani en ng'ama en jasiasa ma is very aggressive. Nenore ni nitie kaka lwedo moro nitie madhiro riwruok mar jogi for two reasons. Gin gi dhoge to giwacho ni gidwa loso a coastal party or rather formation ma kelo together jo coast. But for what good? For what benefit? Ing'eyo ni ng'ama sani chalo kaka jatend josiasa e gwenge mag dho wadh nam chumbi en mane gavana machon ma Mombasa, Hassan Joho. En ga ja ohala. To timo ohala ka ok iwinjri gi sirikal en tich matek. Samoro ohelni mogoyo gin ohelni motenore gi sirikal. Koro oneno ka bedo ni en e koyono miye liet saidi machune nyaka o galvanize joge gi karachiel kaeto gi support go the government of the day. Mano e gima chalo ka gima dhi mbele sani, but en gima en romo kata riwruok makelo liet ahinya. Ahinya ahinya kineno kaka e kinde siasa jogo nopogore mager ahinya e yor siasa. Kendo ne giwitore weche malich ahinya gayany modhi wang' achiel ma ok ne nyal paro ni migosi Aisha Jumwa to gi migosi Ali Hassan Joho ne nyalo bedo e mesa achiel ka giwacho ni giwacho dongruok mar chumi. Omiyo riwruok mar Coast ni an awuon tanene e lwedo moro mopondo. Lwedo mopondo ni, lwedo mopondo ni nie Kenya Kwanza koso wuok kar kanye? Lwedo ni ng'ama nigi kad ni mopando ni? Lwedo ma lwedo mopondo ni chal na ka gima wuok e chal na ka gima wuok e Kenya Kwanza. Nikech e Kenya Kwanza ka ema nitie karat. To ka ing'e ni siasa ka wach karat be nitie. Koro nyaka bed ni oseng'isgi ni kuriworu kaeto usupport course ma koni ni nitie kaka jogeu gi biro winjo ber kendo gwengeu be dhi yudo ber. To bende mano kama oganda onego bed ni chomo Jared, nikech kiwacho ni ero weche mag lombo ji. Twak mokwongo mane wan go kawuono ne walose wechego mag rango. Achiel kuom gigo ma twak mar thek bende dhigo nyime kata ka kawuono pod gidhi nyime ka gintiere Nakuru. Gida thiro kata duoko chien dar kawuok e duond buche. Mano e gimoro mantiere kar kacha. Ka koro iwacho ni ero imiyi gimoro ichalo ng'ama iluongo kacha ni kut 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 bi ka ichalo mana gweno. Koseluongi tidonjo timaki tiriwori gi kweth machielo. En ang'o manyalo bedo ni timore iye iye? Be nitie chieng' mibone ka lwedo machielo ni ok odonjrego? Koso mano e siasa mosebed ka igoyo? To bende en moro minyalo chiwe paro mane? Mano te siasa. Ing'e ni siasa gi kizungu wacho ni it is a competition for power and resources. So power and resources, resources mabiro e gwenge mondo odong gwenge, power to make decisions kaka resources go bedo distributed. Mane omiyo ok wanyal ignore the fact that regions biro romo to ging'iyo ni to ere kama ere position ma kawa occupy kata kama kawa bedi to wanyalo bedo e meza miyalo dongruokwa kaluwore gi gombowa kata wanyalo bedo e position ma ni resources nitiere mabiro kelo lokruok e kit ogandawa kata ka giwacho ni giyalo ni mondo ji kik lomb mondo oa e parties. Ing'e ni lombo ok, party ok nyal dongo ka ok uwuoyo gi jok mane ok un godo chon. Matiende ni ji lore e ideas, ji lore e promises ma giketo ne ji, geno ma giketo kuom oganda mondo oa kocha mondo oduog koni. Omiyo ka for the moment Kenya Kwanza nigi ni at an advantage position mar keto geno kuom ji mondo owuog e kweth machielo kadhi e kweth machielo. So be it. Ok inyal legislate ni ji kik wuog e chama mondo odhi e chama machielo. Then it means parties will not grow and then parties will not die. So en a free market. Ji ous ideas gi wan waneno ni kiuchumi wadwa timo kama, ki-education wadwa timo kama, e thuru ka wadwa geronu gini, wadwa geronu, wabiro geronu gicha. Koro waparo ni ka un kodwa koni to dwachugo duto wabiro take care. Aya. Clephas, Mane Clephas, mane dwaro mantie. Orogo. As